Nitiere seyo mabende osebedo ni lakteche kata kopone udwa dungo ng'anyo ni nitiere deche moko lakteche moko mabende samoro kao mwandu manitiere osiptal kendo dhi godo kuonde uso magi matenge ma koro ka idhi e osiptal ting'isi ni kisechopo ka to indiko ni ting'isi ni yadhni nyaka iyude mana kama magi ere kaka udwa konyo godo mondo japiny gin yedhe ma onyalo nyalo kaluwore kod kadi ma en go mar okumba kata omenda moro matin ma en go nikech iwacho ni kuonde ma samoro dakteche gi ore ji nengo yedhe go ni malo to kuondgi itudo wachore ni itudo gi kod moko kuom lakteche ma to nyalo wacho ang'o mondo jopiny oyud ni adhi e osiptal yedhe mano kel go gintie kendo kae ma daktari biro ng'isa ni dhi kacha mondo ikaw yath kacha. Aduogo penjo no ting' diriyo. Yes. Mokwongo ni jomoko wacho ni dakteche gidhi e osiptal to gionge gidhi e osiptande giwegi kata gi klinik gi mondo idhi ne kucha mondo gidhi kucha gi cham pesa go oko to koni to gionge. Mane first comment ma ji wacho. Yes. Adieri be nitie wacho. Kitiyo osiptal mon ondikie. Yes. To osiptal ni gosi pile ni machine mapimo remo kethre. Generator onge stima ko nyalo tiyo gotieno. Yedhe orumo. Tingisi ni iriambo. Nje kwa kilo yedhe gi lori. Ka lori to kelo na mbele ko ket panadol gi boxes ba jopiny ni eno mar siasa kamera to we gimoro. Kore ni kamuna bed kae jogi thagre. Kana wa yaw kamoro kana dhi bathe kae etie chiro ka. Ayaw kama at least now I can control. Anyalo nyiewo machine ma wajogi. Anyalo nyiewo yedhe ma wako yoga. Ko duka jopiny ok oyudo yath kacha. Kata kony kacha. Inyalo yudo resruok e bathe. Madam conflict of interest. No. Daktari. Kata kanyo wathiedho jopiny. Ok wathiedh le, ok wathiedh ile bambo. Wathiedho jotuo ng'enia. Kawuono kituo odomera. Yes. Ipani bo dhi tho e public hospital maonge yedhe to onge 8 machines kosi bo dhi e private. Donge bo dhi kama nyalo de kony. Kuro one offer mana that help me ok wadhiedh le, wathiedho dhano. Mar ariyo wach uso yedhe. Katiyo osiptal kae. To mine pile ka biro konyre mine biro ing'isi ni dhi nyiewo glove, idhi nyiewo pamba, idhi nyiewo sabun, inyiewo besen gang'o gionge osiptal ka. Yes. To mine gibijo daktari sani gotieno sa 7. Dayud duka mane moyaw e chiro kae kata pharmacy mane moyaw mondo adhi anyiew amoxicillin kata mana nyiew yadh malaria ni mondo chuon na nyathina matuoni. Pero ni sani to lor nyaka kiny. To ambulance onge mafuta ka. Ko daktari kano lit ma jopiny winjo. Wacho ni we do duka kacha be ayawe chemist moro manyalo reso jopiny ka yedhe onge ka. Iwinjo? Ka sirkal okelo yedhe osiptal ka, jatuo onge haja mondo odhi onyiew osiptal oko. Mar adek ni yes, onge kamoro amora ma onge joricho. Koro yie ka bende onge chiro ma onge janeko. Koro yie wa ka bende jogo ma kwalo yedhe matimo kaka wacho no bende. To asepenjo sirkal ni ju county dongun gi kanjo. To nitie polise, nitie DCI, to nitie jo county go te county. An pokayo daktari momaki kaka chiel ni kawoto amake go. Yedhe sirkal ondik ni GOK not for sale. Mani en bada mpaka migoya goya ni kitimo hindi yathonge osiptal ni onjo kwalo yedhe. Mondo ongiganga duodi kikiwuo mang'eny ing'is jopiny ni box cha ne mana panadol bado kel panadol boxes 3. Iwinjo? To jo daktari ni one kata union mag doctors. Wacho kana hizo members wani ko yudi ko maki ni irocho ratiro mar jatuo. Whether iyanyo jatuo, ipado jatuo, ikwalo yath osiptal, iluongi mondo ne jatuo to kichopo mamiyo kata ngima no olal. Chama mar dakteche ma Kenya ka ok wabi defend bad manners. Kendo iso ki pile ratiro mar wabo manyonu. To kendo ratiro mar rika mo chakre no e mar jatuo be chakre. Kuru bende ne uyo tuo gi luor on time. Mondo chuli on time, bende timo tiji on time. Okay. Come on.